ngama bro ng'anyo wang ni gini dir ma nyithinde gi ndara ma dhi ng'anyo. Alright, but Ken ngiso wania ni koro ne gidhi luwo Nyanza gidhi gibedo gi jogweng' piny wadwa puonjo kaka ubedo chief gidhi gibedo piny ni wadwa puonjo kaka udhi bedo police udhi bedo piny ni koro wadwa puonjo kaka udwa bedo AP mano kawaja ni udwa bedo piny me time what again mondo ne kaka udhi bedo GSU mago stories moko dwa winjo sani gigo jowa ong'ete udwa winja ng'ong wadwa ni yes PS Omollo ma PS wa ma be wahero ma jaluo ma kendo wamor godo kabisa wadwa winjo ni gweng'wa ma Mbita gweng'u ma Migori gweng' bwana ni manene MCA gikaw nyithinda di gichwoe police gikaw nyithinda di gichwoe KDF gikaw nyithinda di gichwoe provincial administration gikaw nyithinda di gichwoe kaka chiefe gikaw nyithinda di gikoy kaka assistant chiefs gikaw nyithinda di gichwoe prison mane ma wadwa winjo ni koro ni miya di mupuonj kaka winjo wadhi puonjo ji ne miya time na we iwo ni wadhi puonjo oganda yudhe kaka udwa bedo chief wadwa puonjo kaka udwa bedo ne wekelo jadiko na in alone. Yes, emano wapuonjo gi kaka ikaw loan. Okay. Gima Ken odwa ni unyiswa ni ne waromo gi mine 500 Migori. 300 oyudo women fund maromo kama. 200 oyudo youth fund maromo kama. 100 oyudo fund mar ngaf maromo kama. Yani jogi en mna story wapango wapuonjo wabotimo ok ni wapuonjo okay bati ose puonjo moromo all right ose pangwa moromo jo aswekarago minego ongegigo mondo kata Ken sani gimo adwaro ni pesa magidwa puonjo kaka wayudo no wayude nade gimiwa data ni timre nade wamor ni jowani e sirkal kaka Ken girigi wamor ni owalo ni e sirkal wodo winjo ni skunde adi ose mi computer skunde adi oseket negi hotspot skunde adi oseket gik moko ma konyo communication skunde adi manigi laptops skunde adi kata areas mage stories ma wapango wawuoyo wapuonjo jogi ingeni magi gik ma wasewinjo for the longest period emomiyo wadhier sani wadwaro ni wakoro wakaw gigi Ken mane ma waywago jathiwa all right Ken